twak. Fuok nitie kaka osoyo. Fuok nitie lakini wakili nitiere problem ma wan go e Kenya ka. Kapok wawacho gigi te, nyaka wang'ine koth gowa koa kanye. Ang'o miyo kawuono onge gi deputy president? Mano gima duong' mowinjore wapenjre sani. Kata wadwa kindiki dhi cham muma kawuono. Nyaka wang'i kaka wan oganda mar jo Kenya ne to. Ere kaka fuogni wageng'o. Ang'o miyo waonge IBC? To Gachagua ni okoso ne jo Kenya kusokoso ne MPs. Wakili ngene ka wan ka sometimes seche moko winjore kor wawachi gima nyalo konyo oganda wa. Problem nitiere Gachagua en deputy president. Ka koto ng'ado kawuono apani wan gi gimoro apani wadhi saa achiel. Kot gino bro idhi dhi nyaka saa 4. Kugik saa 6 onge ok onyal chamo muma. To wadhi dhi e court of appeal. Court of appeal. Koro mano ng'eto madhi timore kawuono nikech ng'eto kawuono igolo saa kotimore kawuono nikech jo wakili gin gi ng'ado shortcuts. Nitiere duration en mana na kia weche mag chike okasomo. But nitiere duration ma ka president o deputy president obedo impeached, nitiere duration mowinjore tim. Doneno ka notime to chieng'no gipangore gidwa dhi keto kindiko cha muma. Notamore kata ma kawuono dhi tamore. Jo Kenya wach mar golo deputy president en dwaro mar jomatin. Onge ja Kenya mano lalamika mudhi e court ni deputy president tiyo marach. To dwaro mar Kenya otiche oko kod ute bura ma pacho kae. Mano pod iwacho no ken dwaro kalure kod chik. Dwaro margi nikech kata MPs mag ODM mane impeach Gachagua noko yiero Gachagua. Ne en mana dwaro margi nikech oketgi to time kata Gachagua noko wuoyo mo defend. Keni dholuo luongo ko defend himself. But noko miye time. Kano bedo matuo jogo ne dwa tero kindiki mondo jam muma. So e Kenya ka kwadwa wacho adier, nitiere gik moko ma kata gik makoro oganda wa mag jo miyo ano yiere gi chama mar Jubilee. Jubilee ne ene anda mar Asimiyo ne no Uhuru plus Raila. But kaka wan jo Jubilee ok wa support Gachagua. Gima duong' mo wacho ne oganda. Ka Gachagua rach. Onge kaka inyalo wacho ni iwacho ni kidwa lonyo long ne tidwa chako ganungo maiye kiwe long. Wan wawacho ni ka jogi rach jogi odhi te. Gidhi te to achiel oko chwal ne bura mar teche oko. Koro mane mo nikech koro kirango chike mitiyo godo ka teoro bura Kennedy. Yeah. Uwijore bede ne ka samba ne gisetero mar Gachagua no to already nyocha winjo ka MP moro mawuok Migori. Hapa ning'eyo. Nyocha wacho notero mar president. Kade utero mar president sani gigo dhi te mondo dhano dhi election. Akia kaka kanyo dhi but gima duong' mwa wacho mbele oganda wa ne ka jogo dhi to jogo dhi te. To ka jogi weyo to jogi weyo te. Erokamano wakili. Ntie penjo ma Kennedy penjo ka ilere mana matin. Kinde miwacho gi ne ntiere ndalo apaka wen mane od bura onego bed ni range twak machalo kama ndalo 60 mantiere mondo mi orang kaka jatend piny manyien biro kendo bedo e APC. Kinde montiere kar kaka iwacho ni en crisis. Gi wach mara iwacho ni an makanga kod dereva duto dhi kapos bedi ke wache. Mage manyalore thuolo ma wantiere sani kesa no oganda rango ni ka diponi bura ma kama otieki kawuono. Wadhi neno ka kituro kindiki chamo muma ka diponi dogolo gino machungo chenro makamano dhi nyime kawuono kata kiny. Wach mar kia ni kufa dereva kufa makanga ni mano propaganda ma jo Gachagua nyokelo mondo gichidgo